Jatend piny Kenya William Ruto yangoni oikore mar twako rawere mathurka mar winjo ng'ur margi weche motenre kod kaka itawo piny Kenya e kinde mar rawere osebedo ka kweda yanga paro mar chik mar omenda 224. George Bati chako narchiel mar Atila giri e ripodno e yo machal kod mae. E buari ta jatend piny William Ruto ne odonje kanisa mar Anglican ma Nyahururu e nyasi mar sidho yanga jadolo Samson Mburu kaka jadolo mar Anglican bade ma Nyahururu. I will respect, uphold, protect. E kinde nyasi no wach mar ng'ur mosebedo wi paro mar chik mar omenda ne omako mach ka jadolo maduong' mar Anglican Jackson Ole Sapit okwayo mondo lalruok obed e kind rowere kod sirikal, lalruok ma jatend piny William Ruto okono dhi timo. The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. Kosingo ni gik moko dhi bedo kare ne rowere mathurka. Jatend piny William Ruto koni budget ma higani omenda omedi madhi e kuonde chung' od bura NGCDF mondo sir somb rowere yor basari kod chugo negi mbui ma jomatindo nyalo yudo godo thuolo mag tije. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs. In this year's budget also, we have increased our higher education loans board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. Jatend piny bende osingo tego demokrasia mathurka kokalo e chiwo thuolo ne bede migepe kod jokero ne ratich oganda mondo ti maonge ng'ata ng'ata mamino badgi. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma bende ne oyuoro nyasi no diro kuoyo wang' kanisa kuom yiene moko kuom jotelo diro weche manyiso chaya ne jotelo wetegi ka okwayo kanisa mondo kik yie timbe makamago. We have seen a lot of toxic talk in churches, a lot of insults, a lot of people talking at each other, and we don't want that anymore. Kakoro jatend piny okoni oikore mar lalore kod rowere mar winjo dwachgi e kinde mathoth jomatindo osewuok oko ka kwedo paro mar chik mar omenda 224. Wenge koro rito neno ka jatend piny biro timo mapiyo mondo kwe liet moseneno e gwenge mathurka e wi paro mar chik mar omenda 224. George Bati, Ramogi TV.